That is it. Hilo ni Mr. Vumilia. Atari. Karibu sana in the house Mr. Vumilia. Asante. Iwito wa kabisa. Adhuro karicho. Isebedo kitima ngoko mtoto ndalo misela nwara mugika endi. Mokuongo. Yes. Na wacho ga mokuongo na ungo kuja thum kende. Atiyo tije mang'eny. Yes, yes. Kasto bende chien kanyo nitiere rusa moro mana miyora matin. Nitie samoro mimiyori gi rusa matin. Yes. Ing'iyo foundation ni kani guro maber. Family dinade? Ngima kabisa. Aneno ka nyathi opong' sani. Ng'ama ng'ongo. Yes. Lok na gi muofu. Nyasaye bende kinyalo to ilok gi nyaka rong'onde. Aungo ni golo pado ni endi wewe. Kech mang'eyo selose wi pado ni kabisa. Ineno? Thumno kana were. Yes. Ena bedo ga piny tibedo creative matis. Okay. You think outside the box. Ineno? I'm very sure ni ng'ama heartbreak ochwado maber. Deka othungo matimo nade? Owinji. Manyiso ni seche go dhi bedo kode piny. Ng'ene sama jaira ni ochwanyi nyalo wacho gimoro amora. Yes. Chunyi be nyalo gombo gimoro amora. Koro gima de gomb no seche migombe no an pacha osekungo ni gima nyalo gombo no ma wero ni godo. Mok ni imbe ni kale gima chal kama. In kiyo cha jamii. Okay. Aonga ng'o matimo wasani weche hera. Ang'o matimo wasani wach hera koni? Weche hera. Ibro yudo ka industry wa masani. Yes. Kata kidhi e chiro. Nitiere ga gima usore. True. Chiro ka chiro nitiere gima usore moingo machielo. Industry wa mawantiere ni. Adier makende love song usore maber moingo gimoro amora. Manyiso ni okinyi marugo tieno. Ng'ato nyaka chwade heartbreak. Ang'o heartbreak ka isike osi. Donge koro upenjo wachera. Okay. Ibro yudo kaka wuono godhiambo nitiere ng'amo yudo ng'amo here gi sani. Kasto nitiere be ng'amo we gi sani. True. Ng'amo wecha dhi ywak. Udhi winjo thuma moro manago mar heartbreak cha. Ng'amo yuto cha oyudo hera. Yes. Embo dhi winjo thum bila mar Nyasuba ni kata Vumilia. Koro manyiso ni wamako gi gite. Okay. Ang'o ni amua ni koridwa ka uyoyo matin aungo to koro ka kiduogo ni endi ipanga ng'o ni kora moga jwa. Yweyo? Yes. Inano sama na yudo shida. Naduga bedo gi chir moro. But the moment ma shida rume, ng'eni nitie gima koyudi wi nyalo wilo gi sano gi wi ok nya wilo. Ibro do ka nitie gima nyalo affect bang'e. Okay. To gi gima ibro kalo kamano. Manyiso ni seche mokwongo ka mane an gi shida, ne an gi ji mane miya that courage. Inani? Bang'e no koro ing'ina adong' an kaka an. Manyiso ni nyaka ng'i ni adwaro timo ang'o sani, adwa chako gi kanya, adwa go kwano mane kama. Smollett? Aongo dende kwa tieko. Tingine nyaka watim marketing. Facebook kacha Instagram wayudi nade? Facebook ibro yuda gi nying mar Aungo Wuod Awendo. Page na nigi more than 100k followers. Yeah. Kiyudo machielo mana kia. Instagram Aungo Wuod Awendo. TikTok bende Aungo Wuod Awendo. Panga ng'o ni kora moga jonka pok wachopo December ungo. Wan gi thumbe ma wadhi golo machiegni, moko nya golo kendo. Wan gi thumbe mabecho. Yes. Ma wadhi golo kendo machiegni ka. Kendo ang'eyo kaka ji amini ga pile ni gidhi maber. Sani ngi management? An gi management. Okay. Maybe kinyalo nyiso ani manager ni en ng'a? Atiyo gi Nicholas Otieno. Okay. Atiyo kendo gi Elisha Oyugi. Wan gi social media manager, gi manager ma gini. Okay. Nitie kama idhi goche ma onego beni wadhi luwo Aungo kawuono. Kawuono watiyo kama iluongo ni Alaska Lounge. Kangundo Road, Kayole Junction kacha, opposite Red Square. Kanyema kawuono wantiere gi jogoro. Koro ng'iyanya kamera ni ilos kod nyikwara moga jwang'. Jokanyanam ne joma ni Nairobi. Yes. Kawuono wan Eastland. Iluongo ni Kangundo Road. Club iluongo ni Alaska Lounge. En opposite Red Square. Wachopuru chon. Hapa nyaka gesane thum osechakore. Aha. Jonjuru chon. Waburudika pamoja.
abro duoko erokamano. Asante sana. Erokamano nyaungo kuom mondo bi e chenro kaendi. Amor ahinya bedo kodi kawuono. Ageno ni kichaki golo pado mamoko pod wabo bedo mana kodi kaendi. Wadhi bedo. Asante sana. Nyakongwa Jwang'i wacho ni gima nigi chakruok mare nyaka bede gi giko mare. Asante sana ne ini wuona mabende nokawo thuolo mokete wang' ji maramogi nyaka ni wachako chenro gi seche gi kendo wachopo kanyendo gikono endo mano mare chenro mar mbak ndalo. Asante sana. Ne tim duto tema bende tiyo matek mar mondo mi chenro ni endi ochop ni e yo makare. Kuma tingo kanyendo producer mamarwa inuongo ni Nginja the Entertainer. Wantere koda Ben mano wod Siaka Baba mabende wacho ni kawono ni endi ene mongiso ni koro penja uru aungo gima chal kama endi. Asante sana Ben. Wacha mde dhikor ka graphics kaja chande nwante koda Liz mano nyathi manya kwa mde tiyo matek. Wacha mde dhi koda sound kata mana duol kanyo endo nwante kanyo endo koda Ansel mabende make sure ni atu wachopo chenro chopo ni yo kanyo endo maber maratari kopogore gi mano bende nwante koda jopicha mopogore opogore mo make sure ni chenro ni endi chopo ni yo makare. Koka mano lunga ni Lin Ramogi Nyakach nyaka kendo ki Nyasaye ko ye chenro mar Thumdag Mor orit masani. En poch gi pak ne in my bet ino mbak ndalo erokamano kuom kete Ramogi TV. Lungani DJ Smollett le principal Mizoidi lungani the cool king watiki mana gi kanyo arum e tiedero king.